manie mesa kar kae. Mheshimiwa Edick Anyanga isebedo e mesa gi mago kuom kinde. Kirange sani nitie jaod bura manyalo wacho ni what about Migori? What about Kisumu? Ng'ato penj kacha what about Homa Bay? Kama gigi thoth tirango gi kachiel kachiel. Kuom kiranga dieri mano mar wach mosebedo kachiel kachiel. Bende paro ni Jaluo osebede mesa. Koso lemo mimiyo gi kombe mopogore opogore imiye gi sirkal matiyo mano mar kwe mondo mi oling. Erokamano Cleopas. Gima nyaka ing'e ni Joluo all along osebedo ka wak wrong. Gikia gima gitimo. Ing'e ni thoth politicians gin joma e bungu to nwang'o leadership positions. Mondo gino timre maber nyaka wabed gi nyaka party mora mora ma Nyanza identify nyaka gicheka ni to ere jothurwa ma Joluo mane sirkal levels mamalo. Kendo nyaka bende ginyalo bedo gi bura gi joggi seche te joma nie sirkal kech gin magi understand structures mag sirkal. Ok inyalo wuok ni in jasiasa tidhi negotiate to ng'at moro miketo bathi mosebedo ka tiyo gi sirkal mong'e ka sirkal dhi. Sirkal nigi hohone gi tungene manyaka ifueny. Let me give you an example. Iyudo ka Jaluo yiero minister to PS to ket kabila mamoro. To kichako kabila moro PS no en ng'ana career civil servant mong'e gimotimo. Koro Jaluo go koko ni amiyo pesa to PS ya to ogo kwano mopogore kaka go malo. So kapok Joluo and Raila never did that. Iluongi dakika ariyo to kendo chaki boli piny. Kenya lokao Joluo mariek kata ma ok riek to tiyo sirkal higni mang'eny. Career civil servants mar Kenya. Tibedo ni romo kodgi kaka party kaka un jo party. Koro gimiyi kaka gimoko onego tim. Kech ng'eni sani ino ka joodich mana gi deputy president kata presidents. Iwinja. To nitiere gik ma piny ka mabeyo kabisa ei sirkal. Human resource, accounts, gik madongo man gi director gik manyalo loko piny. Iwinja procurement, gik manyalo loko piny instantly. To koro gin gidwaro adwaro bedo deputy, adwaro bedo president. Mondo negotiation otim maber, anuoni nyaka jomotelo a political wing identify Joluo tete mane sirkal matek man gi experience magi nyalo bedo go piny to gikuong indiko go gik maber ma ka koro gidhi negotiate to giseng'e gima gimanyo. Kamano. To mana matin